Karo Odoyo Owidi rieko de bed ni medore kotenre kod weche mamoko mag bero chumi to kone moko dok chien. CBA ni no bedo signed kodong exactly 1 month to the 2017 general election. And gima no bedo signed gi duress because Uhuru had to get re-elected. To kose get re-elected to no ng'eyo ni problem mar lakteche gin to dhi bedo go and many more. Koro no manyo chief ng'amiluongo ni chief iluongo nang'o japingo moloji te omanyo keto kore. Koro onge gimo pingi nyaka wachopo nyaka Ruto yombe koko chako paro ni chakare sirkal cha ipingo ga. Koro sani wachako pingo sirkal gimoro amora. Gima dwa nyisi e piny ni. Jo siasa gi kao kimwa tero wanyiso jo piny ni ng'eni gini rach. To be jo piny bo linga. Ne wakelo gimoro ka ni railway levy. Mondo wager gore rumo gik Naivasha moko chopo kata mana Nakuru. To levy ni onge ng'ama no pinge. Nikech japingo ne ni in bed gi ng'amo nego pingi. Railway levy ni nyaka kawuono ng'eni pod wachule sani ki import mtoka to pod ichulo 1.5% railway levy. To kakoro no kel housing levy to japingo oyudo ka ng'ani ok osiepni. Koro kelo ne jopiny pinguru gini rach. Ting'eni housing levy mipingo ni. Tichoke ir jo Kenya te. To kamutiye ahinya to en Mabei gi Kisumu gi Siaya. Japingo nyalo bedo ng'ama keto sirkal en tije ing'eyo sirkal bikiro teze tiwene thuolo motimo go gigi nikech gik moko temo saja ni ma obro timo to timo. Ing'e ni sani ji go koko ni Ruto tim gigi to Ruto koko bede president poko chopo 2 years to en kano chiko ji to no ng'e ni en gi 5 years to achieve all this ini dwa no achieve gigi higa mokwongo. Nyaka wabed joma riek wang'eyo ni Ruto bro timo by the end of 5 years gik mano wacho ni biro donjere Ruthi donjo te. Kendo waneno gi onego beni sani kaka 1.5 years waseneno ka dolo selwar mogo selwar petrol selwar gik moko lwar kaka no chiko onge gimo twere malo